Tinyise ni kamae kaka pano onego bedi to owinjo ga. An mana adwa chung', nokwongo nyisa ni kik achung', obro keta Attorney General. Awera gi weche manono mag siasa, awene ayiecho lweny kom mar Senate. Mano nonyisa gi dhoge. Mago gik manono, Senate to gik manono awera go, tanyise ni baba a, an adwa ni mondo oyiera. Adwa ni mondo adhi alos sheria e bunge, koro we mondo adhi achung' to be ok adwar ni mondo omiya ticket, wadhi mondo oyier ng'ato gi kura, oyierwa gi kura. Koro nyisa ni to be inyalo yombo Nyamunga gayiecho. Anyise baba wawe an kata koyomba to onge tabu. To chieng' mogik kowuok odhi India, wamadho chai maber e ot mwabet piny wago mbaka. Gi chieng' mane wan go Chila Yako, to nyisa ni kare tim niya, kare dhi chung', kare dhi chung', onge tabu dhi adhi chung'. To wewa mawuoyo kode kodhi ok makowe odonjo e mtoka ka gin gogeta mowuok odhi India ndalo go eko. Koro miyo en ng'ama ok wach, ok mak wach. Kendo kata bang'e en ng'ama kiwuoyo go kata kokweri to imako wach ni a an anene mana kama to ogo mbaka. To noja mbaka nikech nopimonwa weche mang'eny. Kidhi kode lunch, asechamo kode lunch mang'eny e ode, achamo kode lunch mang'eny mang'eny Spectra, to ogo mbaka kaka ne nikech no baba ne winjo history mar Africa, mar the world, kendo nong'e communities kata kaka piny nobet. Ma kinyise ni ja Migori kata ja Nyakach, tochako pimoni kuonde mowuoke. Onyisi nyisi kaka ne ji owuok odonjo Siaya, Jokumolo ong'e gigo te. Joka onyisi kaka ne oluwo, owuotho dhi South Nyanza, mago nopimo te. Kendo nyisi monyisi kwaru monyisi wuonu, Gik nong'e mane aye. gigo te. To kata Dr. Oburu bong'e mageko. Koro miyo baba ne en ng'ama chunye lendo, kowinjo wach to penji to onyisi ni ratego. Kanyo to iwacho adier. Nowinji. Koro nowinjo wach. Emomiyo ne inyalo nonya dhi e election mochung' dibich to oduogo tiyo gi joma obedo declared oyombogo seche te. Ne en gi chuny, ne en gi a big heart, ne en gi chuny maduong' kendo ji ne ok understand, ne ok nyal winjo gimomiyo nonya tiyo gi jok moyombe. Iyombe to oduogo tiyo kodi. Mano e Raila Amolo Odinga. Omiyo ne wach ni en a statesman. Ne en statesman. Ne en an icon. Ne en ng'ama nopogore gi jomoko. Emomiyo iluongo ni Amolo Ono. Amolo nopogore gi jomoko. Ne en gi chuny maber. To Mark Nyamito otuomo gimoro. Sani ing'e ni jatelo maber en jatelo mawinjo kit siasa te. En jatelo mang'iyo weche mag mine, jatelo mang'iyo weche mag jo matindo kata youth, jatelo mang'iyo sectors mopogore opogore, jatelo makonyo jopiny. Mano e jatelo. To be jatelo mawinjo mochiko ite mang'eyo ni ang'o matimore sani, ok en jatelo mamuomore gi ng'ado wach kata ng'ado paro. To Raila Amolo Odinga ne nigi magi te. Emomiyo nonyalo tiyo gi jotend piny mopogore, world leaders, e yore mopogore opogore, to kendo ne ineno ka ne en jatelo mopogore. Omiyo biro kawo time mondo wayud jatelo manyalo fill the shoes kata manyalo pong'o wuoche ma Raila Amolo Odinga rwako kaka Mark Nyamito wacho. And he's right, I support it. Nyamito.